kao HELB to dagi duoko wacho ni jopuonjre ma hawa 1,193,489 to ne wacho motelo ni magi nyalo bedo ni samoro gin unemployed gionge koda tije to ng'eni fines bende imiyo gi kacha to parni kere tang'eni nitiere koda nonda ng'ata to bende parni nitiere moko bende mopondo mane mana go sara samoro gitimo kata mana tije kaka mag ohala e kind mamoko hakeni seyo makamana diwach nang'o mano nyiso ni KRA mok tim tije maber nikech details go nomiye mondo ka iparo ni KRA oge gi access mar gigite gintiere godo koro ka gine mok gitim tijgi maber to mano gimok ok onego bed ni giketo kuom one students. Alafu gima nyalo wacho kaka ne brother osewacho kae ni ati ido ka kwan jok madonjo ng'eny to pesa tin king'iyo before ne ido wacho ni kwan ni ne pod noko ng'eny. Okay, actually, Sani obedo introduced to technical colleges, which is a good thing. But king'iyo allocation of funds, ineno gik ma government okete pesa, dhiera nono. Kapok ne oket technical part of jok ma yudo HELB, an pok na winjo allocation mar funds madhi e State House. Ineno ka koro ji omedore mang'eny, alafu gimbe gikawo pesa moko, gikete gikegi. Koro ananyalo wacho ni gina misplaced priorities. Kama ni kaka nanyalo luongo gi. Mar ariyo en hash terms of payment mar HELB ni. Emomiyo jomoko nikech kipara ni okay koro ondika after 5 years. Ayudo 20,000. Each month imai 5,000 mar penalties, alafu 1,000 gicha be gikawe. Koro inni idwa chulo odds. Jonyuol ni bechoriti kore gisepuonji matin itieko school gimbe gidwaro support moro matin ni nyisa ni in inyalo don koro kanyima koro yamo ni karach to rach an HELB ni koro sekonya government koro manya gima kaka timo nikech kapo ni ginyalo ashwa ni HELB ni wami to wadwa ni duoke after 1 year ka wasemi tich ingeni mano koro nyalo wacho ni wami HELB wami nyaka tich lakini tamore duoko mano koro ginyalo kawo action jogi onge gi tich the government is doing nothing absolutely nothing about it. Jatend piny Kenya nitiere gwenge mag Nairobi dicho manyoro no yango ni nitiere kaka umanyo tije ne rowere